Oyimore kamoro amora ma intiere, ageno ni in godo chieng' mari ne ber. Sani bende kawaromo kaendi, in e okang' maber mar winjo weche ma sani koro wadhi go nyime sani endi mag dak achana. Ing'eyo ni maendi chenro mabiro ni e sama chalo kamae mar mondo mi koro watug weche gi eki mag dak achana, mago matheko, weche ma iloso, paro mobiro, wasumo ka gi kacha, te wapuonjore e yono endo ma adimba mondo mi ing'e ni to ang'o madwa tim e weche go eko mag dak. Dak kaka ing'eyo en law ywach. Dak kaka ing'eyo en kama ji ariyo oseriwore ni ginibedi ber rach to ginibedi kanyakla. To onge odiochienge makadho pile wacho ni dagni endi en ober straight, en onge gi shida. Dage te niga apaka, to apaka go eko koni gi kocha nyaka gikudhi, to yambe bende kudho koni gi kocha. Omiyo osiko kwang'o mana ka iye kama manie nam mataro, to tekno ochopo. Omiyo kawuono wadhi nyime gi dak achana, ka wantie kaendi gi Bishop mar Hope for Good in Christ, Nerea Mbewa. Nerea Mbewa emosebedo go kaendi thuolo malach ahinya, ka bende wadoyo weche to wamiyi mago eko manyalo konyi. Maricho bende wakwong'o gi kaendi, to Nerea dhi to lame. Kodhi lamo giri okech to idhi titwe, dhi lamo giri okech mitwe mati mata. Mamotamo wacho gi dhowa, tidonje koro gi injili gi lamo. Idonje gi twe okibel kata pi modho kata laki ukirudhi. Idich. Mago te gin weche matimre dak achana ka, omiyo karibu ahinya kamoro amora ma intiere mondo wachak dak achana kawuono. Nerea, ido moso jogi kose wadhi adhiya nyime? Amosgi. Amosou, nokweuru jo Nyasaye. Kwe ahinya. Wachako kaendi gi weche manitiere. Oyimore ni mosna Nerea. Arwako. Apenjo niya, aja higni 22 to mamana ne omiya kitanda mane gininde Nairobi, to aninde gi nyako. Apenjo ni rach koso? Duoki. Komondi wechini kanyo ariyo ma nyaka ng'i. Omiye otanda mane min mare ninde. Mato miyo mane ni? Maka otanda ne moninde gi chuore to miyo nyathine ma wuoyi. Mano miyo ma wiyo bachni, mano ng'ama onge. Nyathine nomiyo otanda kapod otin kokia donge. To kata kapod omiye, otanda mari useninde gi jaodi, imiyo nyathina. Ok donji, ok chal godo, mano endo en kari kod wuon gi. Nyathi ma wuoyi ok donji, mano ok en jakori. Kidwa miyo otanda ng'ato timiyo nyakwari. Nyakwari kata ndo mana otanda ni mokende, mano endo oyiere go. To wuodi en kwer misiro, mano ok nyalre. Chalo ng'ama koro odhi korka maj min mare gi wuon mare, oninde kitanda ma samoro oninde kanyo endo gi ng'ama miyo. Mano en makosa. Nick. Ing'eni sami wacho wachno tihinyo nyathicha. Kech owacho niya, oseninde gi nyako. Yes, it is makosa. To winji yud yo idologo gini te konye. Abiro, mano mana mokwongo. Mar ariyo ni kuom kijana ni. Oseng'eyo ni ng'ama jahigni 22, ng'ama duong' nyiri. Nyalo yudo nyako. Be kata kendo. To endo gima kama endi otimo mong'e ni makitanda mar min. Ing'eni oseng'e ni makitanda mar min. Kendo penji. Kendo nyako penjo. Matendo ni bendo oseng'e ni gima timo ni en gima makosa. Omiyo kijana, nyingi okiwacho ni in ng'a. Kacho ni jahigni 22. Mande chuo mopong' moromo nyombo, moromo nyuol. Mano e ng'ama duong' kata dhako bedo ga beda midak godo, nikech kendo dhako ma jahigni 18 tidak godo. Udhi adhiya. Koro seche ma maendi timre ni endi, makosa notimre mokwongo kuom mama ni mano miye kitanda ne. Mano en richo. Mine weuru keto nyithindo gi weche moko ne kare. To be baba ni nitiere? Bwana ni, akeni baba gi be nitiere? Dibe ni wuon Dong mano ok owacho. Ok owacho kolero. Dwa ng'e ni baba gi be nitiere, kwa ni wuoro ni doyie mondo gima kamano timore. Mar ariyo en ni wuoyi kisepong' to koro thegri gi mamani gi gig mamani. Matieni kitimo atima form 4. Wacho ni kanyo kitimo form 4. Emanyo mako timo form 4 kutegno ma en 24 oti. Koro wacho ni kiseromo higni 15 koro dhi mbele. Koro chak puonjri thegri gi gig mamani. Mano koro ok en jakori anymore. Mamani koro ithegri godo, iketo mabor e gimitimo.
Koro miyo ka inindo gi nyako otanda ni endi, gima nyalo timi kaendi achiel kachiel to onge, mak mana ni otanda ni endi Owinji chiwe luor. otanda ni endi gol kama intie mondo otanda ni endi kata kimiye ng'ato kata ka minu yoche dok ne manyisi mamno mi ng'ama chielo kata nyakware moro omi nyakware moro mondo imany gigi mag nindo in iwuon. Bende wuoyi maduong' nindo gigi mamani Kata min joket ne welo. kata okete mar welo. Exactly. Kama welo bire kata nyiri ma migogni ok onego ninde kitanda ni. Nikech pod gibro ka to gidok ka chuogi. Koro otanda ni endi okete mana mar welo kende. To kok okete mar welo to mama ni ong'i nyakware moro, ng'ama luongo ni nyakware to miyo otanda no endo mondo mi oninde, mane jakore. In ok ijakore. Or ousi. Kata iuso otanda no endo inyiew go mari. To wuoyi kelo nyaki otanda ng'ato be ok ber. Manye kaka inyalo beti in bende mondo iyud otanda mari. Kata kingo otanda to nyiew. Or otanda ng'ama ineno kokele nyako. Otanda ng'ama ikoni kelo ng'eyo. Otanda mine gi. Otanda mama ni ok inyalo bukni kanyo idwa kele nyako. Manye kama itere nyako makata ndo mana par. Gineni kata lo. To mano ing'eni kanyendo en kama nyako no, nyako no koheri to ere kata inde lo. Mana adier. Omiyo we keto ni dwa tangazo ufalme gi tada mar ng'ama chielo mondo mi kori kele nyako. Dawe. Chon kane wuoyi donge simba ne. Ka wuoyi pong' e dala. Emiyo ka yene nitie ga iluongo ni simba e dala. Wuoyi machako pong' maromo higni 15. Isembo gi kamwalo kocha. Kwenda. Koro magi dhi ninde kuche chande. Mano koro en kaka gin magi ng'eyo. Ng'ane mi kitanda be ne onge kinde ka. Paro more mane kanyo. Gonge tadi. Uni wuoyi kata 4. 10. Kata par. Ulaw ninde simba. Oteni koro joma En simba chiel e dala ng'ato. To nyithindo be kor gweng' te lawe nindo. To matinde kawuono ni endi ni mama ni nyathina timiye tanda mari. Mon masani gi mine masani bende ketho nyithindo machuo. Omiyo ka yie kod wach ma kama endi. Ondiek. Nyako ma ibiro go ni endi en gima rach kama mama ni omi kitanda ne. Mano ok jakori. Ok otanda ne kende. Mama ni en ng'ano endo mantie gik moko no mi completely. Gige makor ka mach mag siri mare mano en mare kende. Don't. Nick. Chon kapuro atindo jathomuno wero moro mi in miwacho wachne unya paro. Ni nyako be kohero ng'ato ok tame makati nege to yiega tho. Makata ng'ano onge nyalo to biro dak go. Omiyo nyathini kata kobedo gi nyako e lo. Thumno nen mar apani age kata ng'ama no we. Ng'ama no were kok en uma jeri jabunge. Nyako be kohero ng'ato ok tame makati nege. Makata ng'ano onge nyalo. Makata ng'ano onge nyalo. To dak go. To makati nege to ya tho. Koro bano thumo go mojeri aketho na nyalo winje kena nyalo pare abro ang'ana manyane kapo ne ntie director mara Lili thumo kapo mo nyalo were mondo ichuno go nere ka uno ochuo ngolo ko ne DJ nere ambe ok bijo nere ambe ke oni selector koro nyaka to bro heri batini kaka ng'ama dichuo nyakitang team the right thing mane gimi wacho mowinjore nyakitang wacho machielo mantie ni Peter kawuok Migori. Ahero mpango wa kando. Nono kabisa. Ohingo na chiega. Peter. Atima na. Ka mpango wa kando ne dag go. Okende. Ando kakoro ene odong'ene mondiko ka. No ero mpango wa kando molo chiegi. Koro ka dhako no mpango wa kando ni. Koro wekete mpango wa kando, kete mpango kamili. Mondi dag kode koro bedi monare. Chiege ma duong'ni. Koro ko bedo monare kata ka koro bedo jado. Nikech gimo wacho no. Ok make sense. Koro ka mpango to koro ka mpango kando machigi dala gi. Anda koro wakia. Esa moro chupo game wacho gani fadhali bedi gi monare yo. Kar bedo gi mpango wa kando nikech mondo chiegi ong'eni en gi nyieke. En gi nyieke. Koro kaka ndike asome mana maber ber kaka ndike ema ni bandike ma odwa ng'iengre ahinya. Koro asome gi rieko ma oromo. Peter kiwa Migori. Awuori Peter. Jo Migori bedo joma beyo. Mpango kando bro hinyo. To mpango kando ka ber ni ahinya. Dhi tinyis min dadi ni min dadi. Ara mondo mi amede ng'ama la. An gi nyako moro ka moro. An gi nyako moro ara mondo mi amede. To ko anyal mede ko kanyisi nikech ne chiega mantie kae. Rwaknago. Ok bir rwakni go makati bisadi. Ng'abo rwako ni dhako no onge. To mako mani ng'adi chuko sama dwe nyombo. To ang' no nyombi nere. Lakini lugha mara mpango wa kando ni. Yani
nyaka mpotin pod mpango wakando donge. Mpango wakando nyiso niya, moke ni chiegi, titimo kod gik ma itimo gi chiegi. Koro kele ot. Thuond gweno gwere. Mondo mi koro ji odagi. Mai gima sani chuo mang'eny tinde gini tamo go piny neno. Mpango kando ng'eny ke chuo masani gin chuo moko maonge gi confidence mar face dhako. Ni dhako adwa mondo anyuomi. Though an gi chiega gi family ma. No, dhako no to nyalo wuoyo. But ok onya face chiege. Dong chiege dong emacho ni chiege ni ema ok onyal face nikech oluor gin chuo maluor. Ok onyal nyiso chiege ni ng'eny adwa kelo wadu. Ok owachi. Ok onyal. Ka chiege chaka ywak ni mami aweyo ma koro ni chuo giluoro mon mon magin go mon magin mpango kando bedo mang'eny to mon bende ibe samo nyisi ni mani kelo ni nyawadu ok yie mondo mi weche bedo mang'eny kata indie kibe ni ndhako tawo mana yie niki wuonda ma wuonda nere ng'eny be nikech kata mana in emi yudo chiegi ng'ama chielo iberni to chiega ng'ama chielo chiega bedwa nyombo no gima temo penjo ibe chiegi kiyudo ng'ama chielo be berni an koro karo kel dichuoge ni mondo daka obed nyiekawa kar bedo kod oko chiega no bodhi omo dichuo ma en go ni mondo koro obed chuo ariyo ka wach ni koro en dhako ma jadoho mondo koro wane doko na bunyi onyisa niya ni obende en gi ng'ate moro koringo go parallel mondo ng'ato godhogi mar omena no kabisa. Ato ka koro godhogi pi mano chala remo chal. To donge do to nitiere. Ano kadaju. Do yiene ng'ama dichuo, ng'ama dichuo ema kelo. Oyiene yo mane? Oyiene e sura mane gi wes mane? Wes mane mawacha. Mar joluo mchik joluo cha. To nyisa kata mana e gund Daudi kama Yesu wae. Kane onge do. Daudi nobedo jado kapok ong'e Nyasaye. Ema wacho niya e gund no to kata Solomon wuod Daudi en no ne gi kia Nyasaye. To kata Abraham ne kia Nyasaye. Ne ok gin jodo. Abraham nokobedo jado. En ne Saro chune. E dogo. Dongo nyole gi ng'ane min Ismael iluongo ni ng'a? Aga. En no chune ma Nyasaye wuok on timo gima Saro wacho. Ineno jodolo mang'eny, ineno prophets mang'eny, ineno jogi ne gin jomon. Umena dhi som muma, endelee. Koro, wang'e ni doho to en gima nitie ne Rea. Kata mana kitwa kaka joluo, gi joma chuo, gi Africans, wang'e ni doho to en gima nitiere. Ema ka mpango kado gi sani gi ng'eny ne Rea nikech ji oluoro timo doho. Nikech dhako bende dhi goye. To samoro dhako ma en ge ot matame yudo doho ni. Bende Sunday mano wacho ga pile ka ni ka dhako otamre kabisa mamiyo idhi tho gi pressure. Heri many ng'ama nyalo konyo gi. Koro neno ni dhako ni sanda maber ma koro kony mekinda kod onge adhi mbango wakando. Dhako bende mon be makelo ka mistakes. Gine ma gimiyo chuo chikore madhi. To moko dhi machwere. Samo be gidhi magichwere. Ma family no koro kethre kendo. Kethre kabisa. Nikech timni. Ando gimalo mondo mi mono yie ne Rea. Yie na yie mondo awach ma kata jadolo. Kata ibo wacho ni onge mo moyie. Yie na yie mondo awach ma. We uru chuo kindi. Wan gi ng'amwa wegi. Ok wacho ni chuo kindi, ok ni we uru. Uru kweth joma mine. Te. We shikilia chuori malich ahinya. Ito dichuo ni kata koro shikilia malich ahinya kama nien mari kindi ma koro ithogo tekle ma koro nien ati yangu peke yangu. Chieng' mi ikecha be udhi ka kode yako peke yako. Ini sama medo doni ki kiti dhi mon gi ok adhi kodgi bas koro shikeli ang'o malich ahinya chalre koro gima temo wacho ka en ni an Rea komondi ok tamo ng'ama dichuo en ng'ama dichuo asega pimni ka ni kata mana thuon gweno achiel okawo mon aboro toko te dala ka pod odhi dala machielo ka jirani kucha be pod odhi goyo odhi mondo mi okogie kocha en aboro gi toko te gi nyinge butno to pod okako odom na moko ko jiso ni tek ung'eny ko ng'ama dichuo chwere kamano koro unless ni wang'iyo mane dho nitie wach mar morals dhano kako ni beni bet gi ungwana mare ne Rea but nitie kama koro chopo koro we face reality en niya ng'ama dichuo mondi contain e dhako achiel to tek ng'ama dhako nyalo dak ng'ama dichuo to nyalo dak in that system tek almost impossible ang'o miyo chuo mang'eny onge mon ariyo gin gi mon kata auchiel odiro oko donge nitie achiel mane ot kani mako biro to koro osiko roko kinyasa ot kani to simbe no kikawo nitie mon moko adi ochulo fees kuro ochulo ot nitie mong'e maber ahinya ni ma kaka los ne koken mong'eyo ai be nitie mama bende en makoro konye to moko magete nitie nyaka dhako makonye nitie dhako mawacho ni
mimi ni mtu wako, anabro kunyana gi pesa na, I don't need your support. What I need am na love and attention. Tangeni ni gijaudi aonge gi wach. Koro angwen. Koro jal man gi pesa ni miye Don koro miye. Koro mpogo mon ka. Koro bende babes niaje niko poa. Utaka mome ngato no dhi tich mo dhi e onge. Orao. Tumach dhako cha onge maber ng'ani nigi family ne. Odwa mondo family ne mondo dhi mbele. Ka nyathi ng'acha onge school fees. Injo ni school osechul school fees. Dicho ka biro nyathi no osechul school fees. Imiye pesa ore account ma school. In min nyathi piedho wi. Ka dhako wadu puonju ni nyathi. Dhako wadu puonju ni nyathi. Koro gima kamano koro rachne. Ing'eni an pod wach Peter ni machanda. Ojibira chandi na. Bango wakado ma Peter ni. Mwalose ni. Donge wacho mwate mwalose sanini. Koro wate mong'iye ka wayare adier manitiere. That's the fact. Dhako tadi kachiel. Majito ng'eni macha en ching'ane. But oko ka endin kimo kadeka ng'wen nerea. Mang'ani ni godo. To mano koro e doho ma wacho. To ok en doho mo official. En doho ma is an official. Omiyo karo mondo wabed gi doho ma is an official ni. Wedi chuog ni okendi. Mon gi be ko wedo yedek. Bro ramo wiye makata kumo dhiye onge. Kinyi ma kichogo kinyi wiyo pong ma eka umna rusa edhi mna Mombasa. Goma ndi to kare dhi Mombasa sime yo. Wiyo moro mna kandege. Pressure ingi. Sime to yo. Dhako ni kachiwo dwaro mare. Dhako ni kachiwo dimanda ma ng'ango. Kibet piny kamae. Yelo kode mna lwar piny. Gima ne konyo ng'ama dichuo. To ng'ama dichuo ma free nigi energy mang'eny. Onge. Ok make use of that ng'ama dichuo. Koro joma noketo ni doho ne nitie chon ka. Ne giriek. Tayo ka doho ni osebet kaendi. To ing'i ni to timo nang'o. Koro be you work hard to make this family work. But don't you know that nitiere chuo moko man gi doho? To bora endi chuo bora. Magoro koro ng'etine mondo bedi. Wawacho doho ma is well planned. Doho mowinjore ne rea. Doho mochanore. Ok doho mochadhre. Jomoko dhi doho nikech en gi gombo mar mon. Ng'ato dhi. Kanye madwa ni chop na. Ng'ato dhi e doho nikech ng'ane jadoho. Ere kaka ng'ato nyalo dhi e doho ni en gi gombo mar mon to ok onyal rito mon go. Gombo ne mong'adi. Koro gombo no endo ema tamo gi ng'ado weni ber. Ka dhako biro kama ko dhako osenyuol, ogo ndiro kumitere onge. Otedo. To mogo ni ng'ene onyuol kawuono to tije bijo chako nyuol. Ogo ndiro ena mana ka. In koro sawa gombo ni yare koro tekene kero lakini nyithindo be koro biro ka ema ng'ato thoe gi pressure. Mokia. But nitie doho moyo kando donjo doho nikech samoja wede maduong' ok yud nyathi. Onyalo donjo nikech chiege ni ok nyuol. Chiege ok nyuol, kata nitie kasoro moro. Onyalo donjo nikech chiege ni tuore. Gik moko nitie mang'eny. Mang'eny. Mowinjore. Ok ni mana ni tek ni ng'ane nigi dhako be adonjo. Maka koro sadonjo gi doho to wiye liet, wiye moko. Iwe ni gari machon mane chwo gi yien. Odhi e doho to kama chielo manyien koni okia fut mabor okiae. Mano ok ber. Jaodi maduong' mane ndikani ni okiache mano ok doho. Idonje doho nyithindi maka odi machielo ni endi ikia mano ok doho. Idonje doho ne rea tikela chai kindi ji ariyo gieki mano ok doho. Ne rea dhi e doho tikawo siri magot maduong' ipimo ne dhako matin ni endi mano ok doho. Ikwedo dhako maduong' ikawo matin ni makori here makori chamo chiembe mano ok doho. Misiki ya nyanya maduong' chalo nyathi primary. Mano ok doho. Doho malong'o en ni kiseng'e ni ilandri ni jadoho omera in responsibility ka mondo mi I arrest these two competing interests. Nyaka ibed ng'ama Nyasaye omiyo a lot of intelligence. Mano ko dhi ne school. Ing'e ndi chuo moko mako sedonjo doho to pressure hewogi. To ng'iewo sukari akwota to nyume yo gudu. Koro wuotho gi sukari wiye ka gudu. Angalau dhako machielo cha kik fweny no ng'iewo ng'ama chielo sukari. To kaya moko gudu. Kaya mo walo gudu. Kaya ne apiko. Kare ka idhi kamoro kamero to gudu dong. Yeno gamo itimo nang'o. Kore ka wi kwet. Giskachi moro ma akwota. Iluongo no lorio. Ingeskachi lorio. Sane sling apar ga bich ne ga sling abich. Koro lorio no en 1/8 mar akwota. Ina ka romcha. Koro akwota chakande de ng'wen. Koro en 1/8 mar akwota. To mano be tucho kata kikombe achiel. Ok tek ni budo. Tek ni budo sukari. Koro olorio. Jaduong' okete ogudu.
to yamo kwadho gi apiko kodhi. Kore ka ka olori olwar to jaduong' maduong' ma jado. Itimo nang'o? Kopono chopo gi sukache no. Nyaka no. Owinyo kwajo. Owinyo kwajo mo duo chope. Karo winyo kwajo ka en gi gimoro. Gare odo pondo dhi goyo wadi. Kijado nerea. Bonya donje gate ko ger ma. Ng'ane? Gini chal nade? Kumbe nyaka itang kiyo kuma timo kamano. Nitie wache diere kanyo. Samoro ringo kota moro kete. Oywa bath kodi godo nani. Tichwalo. Anyway, adier mantiere en ni mpango kando mang'eny nerea sani endi inyayo gi weche machal kamagi. Chuo mang'eny ok nyal chomo mondgi mondo kwagi ni mondo mon mang'eny boko rito chuo. Mon mang'eny boko rito chuogi, chuo koro tange ni atanga. To mpango wakando gi bende ok dibedega ibiro kamoro ni kichako go to chal gi macha. Awolo sigi mpango wakando gi. Ube ko biiru. Teme uru mondo ng'ani ogow. Nikech ing'e nitie moro bende ng'ani koro kabe go otame. Go otame kabe. Nang'o? To mabe bore makoro onge kesa lil makata kaka nyalo timre be onge. Kikra tedo jami fuodhi makaka nyalo konyo onge nerea. Olil mene gari machon mani chwako gi yien. Bingeni gari la moshi machon mbele ne mondo gari oringi. Ne chwako gi yien. Usike. Koro usiko to utimo iro. Koro mpango kando bende teme mondo mekanga no choperi kata koro ogoka. Nikech bende samango wei no odhi koja chande gima nyalo wuok e dire ka you never know kata tuo nyalo donjo yuka. Koro mpango kando bende gi act women you act a wife abiro iri mondo mi bed na kaka wife ma en reality nerea. I don't know someone also to we wonder ni gigi ok exist they exist. Ma e puonjo maber. Koro samo puonjo ko puonja konchiel one side. Gin mpango kando gito nitiere ginyuolo ne ji nyithindo. To moko melongo? To moko bende ariwo better than the wives ma jogo dago e ot. Onike muma mar ngeche. Ni en koromo kodi mpango wakando no tich ne ok yot. Onyama idi chwe dakika di. Ong'e hoyo dichwo. Hage. To in ka dichwo biro. Tikuote chalo mkate mar boflo. Jal chose mai. Jal chawacho ni bia atedo chiemo atedo ringo mang'eny. Kitanda na mano ndike muma. Kitanda na benda pedho gi suka mokiko mowuok Misiri. Kae tabuke poda. To odi kacha to kitanda ok pedhi. Chalo kundu dhok. Dhok kundu dhok. Iwe ni thuole monwasore mattress. Kumichom gi gino onge. Koro miyo gima mtimre ma emiyo dak achana ber. Dichuo kiseng'e gima dichuo dwaro. Tiyudo kaka kunyalo dak kode nitie maber. Koro mpango kando kodhi yudo ni kara dichuo ni ohero gima kama. Mbiro timo ne kaka dichuo ja dwaro. Akweri ok oduogi. Dichuo no dhi maka en kweri akwa. Ywaka mama ne lemna. Alemon ba amodho ywak wapi karin miriembo chuori. Awinjo maber dak achana. En mana kuna gima awinjo maber dak achana emane jo ahero ohero. Dak achana jo ahero ohero. Emage jo ahero mane mondo dhi ka. To dagi oro tongla dhi. Awinjo maber dak achana emane jo ahero ohero. Weche go tucha mosna nerea mbewa an Steven Ganda. Ganda akawo Steve. Ma Steve Ganda wuon didan motiyo ka. Ba Steve Ganda luonga ni Steve Jaboda odaka waseboda gin mane wono kore gi liel mane anyisi ni ma wuon didan. Wuon didan. Wuon didan losuru plan wabi dak achana bwana. Erokamano Steve kuom mosowa nerea oyieni obiro biro winjo ni in koro yie biro. Wabiro magi didan ema koro mako kamera. Koro mano koro didan ema koro chieng'no go kamera. Mano dalagi. En mong'e jogo. Min didan en nyaka nyada. Negi tene gi wantie kod geliel kanyo mane gi mosi matek ahinya. Arwako jodala gi didan arwako. Gweno mobe nochika kanyo na dhi acham koro ik mondo dho acham gweno no kodi. Koro ng'e ka wabiro to koro machane mar ni koro medo machielo. Koro gibed gweno. Onge wach kapok wadhi e yweyo mon moko onge adabu jaka baba kata ibolo rito nyaka omondi. Mon moko chal kamano to chuo moko be onge adabu. Ibe kata dhako bolore. En kone gi kone. Koro nyaka jipuonji nere adoni mondo kwadu kwa ywe tipuonje ere kaka onego ni bolruok kuom ng'ama dhako bet mondo mi jomoko ng'e. Jomoko be ok ong'e ni to da bolra nang'o nikech ng'ama nopuonji kaka itimo gigi kionge kitin. Koro idonga dhengwa idonge boarding school in idhi romo gi dichuo iwene kaka nodak e boarding school che kaka idak gi dichuo bende.
koro ipuonji to en bolruok aina mane ma ng'ama dichuo dwaro mondo mi sama koro dhako bolre mondo dhako ni olo bura dichuo bende wabiro nyiso ni bende bolre bedo nade mondo mi bende ilo bura kuom dhako to dhano yudo kata ma gitimo marwanda ma ng'ato karo tek kore ni I have my rights nitie gimoko ni I have my rights e marriage kae ma nyaka ya address ne rea onge rights e marriage kae en give and take. No. My dress is my choice. I have my right. Kiango niko na pesa yangu ati utija ama career woman kiango upuzi mingi upungu wiji omiyo sani koro gik mang'eny dhi mana ka kethre wadono dhi yu kod wuotho nare nyiso ni to ibolruok nang'o you are right ni en ei marriage ka kose your dress kia your choice ni ei marriage ka to kose career mari maini na career lady ni bende ni ei ka ei dak adwaro mondo koduogo to mondo nyiso ni to ei dak ang'o manitiere mondo mi wang'e ni to en ang'o madwa bed godo makare ei dak ka to ka endi onge ng'ama duong' onge ng'ama tin kata jodongo moko dak otamo moko matindo be dak otamo omiyo moko sieko gi lodhe en chief chief moro mane Lolwe en sieko mage lo ana chief ana chief maronge isablo ngombe lo keso kano onge wach wadhi yuko ka waduogo to wabiro tudre kodu kendo achiel kachiel mondo mi wadhi nyime gi dak achana. Erokamano en okang' mar ariyo mar dak achana nasewacho ni ka endi kioro ote ti oro ote no endo e hashtag marwa no endo konyowa ma mondo mi wang'e ni to koro en ote moa kure ote donjo ka endi tara gi gana to pile koro ber ma sama naloso ni endi ote osedonjo mang'eny monywandre malich omiyo ber ma mondo mi iketo hashtag e simbi kanyo ranyisi mar rero dak achana kata namba mar WhatsApp mani kanyo no endo kel weche manitiere nere ane wawacho ni di bolruok nang'o mondo mi dak achana tim ani ina paro ni bolruok ok chaka gi e odi ibedo nyako mane jaluor nyaka koro gwe to chunyi ni ting'ori to dhigo to kane ine samba yiethi midhi koro mali samba yiethi tiende ni ng'ama yuda kanye nitie okia yani samba yiethi for example ane dala na gi nyithinda gi joga donge mang'eyo to ng'ama osieka chien makia anuni iluongo ni samba yiethi en oporo yudore koro ng'ato wuogo wagi bolruok ni dala gi ok obed samba yiethi otimo ing'eni chutho en process ma iloso mos ok en gima nyalo dhi timo at a time chutho jonyuol madichuo gi madhako emowinjo nyithindo follow their footsteps. Pastor na moro nyokona ni jirani nego chiege. Kosego chiege to kone wuode. Ni mama kamani kaka ibilgo. En goye makamano. Nyiso ni nyathicha bende dongo ni mon gi chuo nyaka go gore. Koro wuod pastor penjo pastor, daddy. To kara joma dongo be gore nikech en odgi kone ka min gi wonte ma gore. Koro gini chakore e kuom janyuol ka. Baba mama ntie wuone moko madira wach ni chetha tudo kada ya thipe nyingi moto diro imunji ho en ya ok tim kamano koro nikech odiro wach nyithindo ka bibiro dongo kamano ntie wach moko magi nyathi tiluonge kando tuwo mos mbaka ihoji mos idonje wi en donje ni wi mos mango pimni gima ne chande to ntie jonyuol moko man koyudo ni gino rach to owene mbasne uwa kodi kaka en no koro mano be ketho mier koro miyo kata ka nyathi odhi katedo kata ka moro nyombo to turonge nikech jonyuol ne ok tur kata ka wuoyo kode be ok tur koro gini ni gima en wuoth malach mondo mi chop tichake gi anyuol ka tichake ka pod tin mondo mi ng'ato dhi olosi akweri donge yath joluo wacho ni yien kosepong kidwa rie to pong kodolore to tur koro gine en gini chakre kapod otin koro gine chakre mos to koro nyisigi ni koro kana kuom joma nok opuonji gi ditim nang'o mamon mondo gibolre gwarruok nyisi ni koro ni bedo ng'ama ofuo miyie gimoro amora but ing'eyo ni onego bed ni itimo ang'o gang'o owinjo ing'e ni ma alo ka gik ka ka jaoda ni oidho malo
dok piny ok adwoke. To wan gi chuo moko be min gi jochiende ma koidho malo to kidwoke to goine awuoyo ling. Koro kineno ka en malo in iduogo piny. To kineno kuwe hinya mon selo tipe dhogi. Wawuo wabe wan gi mon moko kama chunyi ka timbe mani ka ng'ato wuoto ng'ani wuoto odwoko emang no goye mogore piny. Koro gini en koni gi koni iling kati dok chien kako ndiki weche mamuol kweyo mirima to makwiny to jimbi ajimba. Koro winjore mama nyako gi wuoyi udok ndisa makata kibire odi ing'e chuo moko be galagala kodonje ot nyako cha bokia kite nuncho ko awe kuduong ka kuduong ni okia kano dak en kodonjo to iseneno kwat ndie kwat gi rombo mondo tur ng'ut rombo e kaka chuo moko kodonjo ot en kwat kumichago idendi timbe mani kumichago onge en Fredi Majongo odonjo ko jongo ma en nani kibira namba 8 en kibira choth obir namba 8. Koro gini in be kidonje ot ratego bedi ng'ama omo pach ji mitim gik moko ma ji nyier imanto ibiro mi neno kidak dak gi kwe. To ka inena kibira namba 8 ine jongoroko ijunga sechete onge odini miketho. Koro ji oluri makata ka nyathine baba biro puth njiri min be daw nyathine ko nento ringo nade kitie magiringo koro nyaka obed joma ber. Onyo no ndike muma ni doko mamuol emageng'o mirima to makwiny to jimbe ajimba pani mano puonjo moromo kata kapo ni ng'ato ko winjo mano puonjo moromo june be ni bedo mano endo joma chuo bolruok be ok nyis ni oloyi e ot sama bende yie mondo dhako loyi ing'e ni e piny ka samoro ng'ama dichuo inyalo wacho ni inyalo sichigi ni abro omi pesa makama idhi logo yo machal kama to chieng'no kimiye pesa ing'e ka ng'ama dhako obro loso ni wacho ni timri nade ena nyawuoyo makin kama mesentie to nyoni koro idho makuon gimi nyalo timo atime makamano i pesa ing'e ni samoro ne okirni okiyudo but osebiro malo osebetne marach koro oneno ni ok edwa miye to samoro ing'e maber kiny yud pesa kiny ling'a kiny kiyudo pesa ni miye pesa cha koro luonge mondo ilos kode be wiye dhi kuot ni madam an ok ahero kama gima ne timo nyoro cha ok adwa kendo rach kase wacho ni abro chiwo tabro miyi to ka onge tabro nyisi ni paro mana nago chande ok odhi na maber olengre na to kino kana duogo maling nang'e ni gini bro timore koro miyo gima ber en ni di penya to paro cha bende nyalore kata de ling'a irit ni okabi miyi kata ka di penya mana to ni wacho kama endi wuon ng'ane be wanyalo kaka ni pange cha ing'e ni imiyo ng'ani koro wiye tiyo ma wiye koro tiyo kabisa nikech adieri no make promise to ipenje gi mulo gi hera ono ni onego kiko kosni koro chune no wuok marang wuok gi gweno mokwongo ka kore ka kok to wuok mondo dhi otim chande yani we mi dichuo ni challenge mondo mi ofeel ni okolo mondo ofeel e mbele ni koro bang'e te ido gi luongo madam ni madam gimo tim kantie wacho moro meno ka rach ni aina ma pesa nindi kikitim kama pesa ma dwaro ni nyalo ringo hewewa magwa dwa timo chabe koro bare moko timre pesa ok dwaro koko be ok bere gimoro amora unyalo pango kama to lenge nikech mpango te wapango kaka dhano to Nyasaye ma nyalo timo ni kaka idwaro to nitiere moko ma kaka idwa penji pesa no donge wacho donge conman ok ng'eni wan gi con lady e udi ka mon ma con ladies donge wacho koro ere pesa no wega wacho gik mong'eno ok inyal timo koro ng'eno chai ma koro timre kodi anira mo pimo wiya koro eto wiye no to mna mikete kilo mane koro ing'endo wacho kara dhako mana nyomo ni kare dhako machal nade ka an ne ng'amo ne bino pongo understand in this world molo ng'ata to loso na kama kara onge ng'ano ka chunyo segore kamano gimo dhi manje be oweyo koro in bende cham thuni no gi kelele no era be koro dok piny kinji na kowuok gi ATM mare gi jacket nindo kondola deko ka osimo lor nyithindo bingine weigo wanaume
dhiga kamano samo nitie chuo nyalo miye tocha properly ise nyone to pimi to pesa to mare en momuonde ko pesa bende mare momuonde poyo magi gimo timo mondo kel pesa samoro e kiasa moro ama tika tine jo China gero ute kila leshwa kani ano ko ute moko dhi nyaka 20th floor midho magileft idho mnagelef mangano ndo oriyo malo kuja chande the whole day mondo weri pesa no kokeloni kure kidwa mondo mi kore go e ndere kasi pika muti tiyanye be tiwacho weche machuochu ng'ani akota malo kuja matho koro ng'ani gimitimo ng'ama dichuo kino kota mwangi ahinya pim piny mosti ka ujakedi kipande gi ATM kaini gi passport uja wachina ni taketo mna mfuko na kae nerea tadhi kamoro talame Nyasaye kata ndaladi kikia lemo ng'atia lemo wechido gore kuomi gini ji ong'e lemo nere ji te ong'e lemo ng'ama kia lemo ema wachoni ng'ama diri kech ndalo dek to onge winja anakelo ni kora mano ng'ama ok owaro winja anakelo ni kora dongi dwaro mondo mi ibede ot kanyo kendi nere ai bodo pesa chiemo nikech nyithindo nitiere ot kanyo kabitamra mi pesa chiemo to moko ok miyi pesa chiemo no ema ang'ine e simbi to moko ok miyi mando makosa pesa chiemo ne mang'ine e simbi kanyo tin acha kaloro mna simba kama ndiye na alamo mna Nyasaye kala ka ndala dek akwewu ya properly what this Nyasaye ing'eni winto be kibikwe nikech kata pesa niso dok kocha emang noluwi gi message makang'e yawo adoge ot emacho no mondo oluwi gi message no endo nyiso ni giseng'e ni presence di chande koro gimise nikech presence no en pesa makende nere my presence as a father in the house is more than money to mon mang'eny ok ong'e mano my presence as a father ne kanyo mondo mi I offer that feeling of security in the family, number one. I offer leadership for the family, number two. I provide in the family, number four. I, as a father, I give love to my people. Mano number D. And when? Omio pesa, biru like king yo hierarchy mar dichuo ot kae. Pesa mabiro mogik piny kanyo, pesa ene mogik piny kanyo. Gik modong gi madongo. Benga samiluonge ni chuor ching'ane ber Mrs. So and so sani nying mbewa sani isewuotho go ma nying mbewa no sani endi nerea nying mbewa no endo emedongo go dhoudi te tiyawni onge dhoot midwongo ni nerea mbewa bishop matamruok moko yawni to nying ni nokiago thuru asimbo nying mbewa ni dhi kawo mna karachonyo ka uma ka to koro ikawo iywaelo nyaka nene nying mbewa ni miywaelo ok nyinga gola rofas ma baba ni kana nyinga mama ni manyase mama nje na baba na we school ni we school be kada yin kidi be ming'eyo ni nyara gola rofas e committed to jomodong te ngeni mache nere ambewa ntie feeling no ma kama me donje chini be tini jonkulu ma mbewa oguluga ni maja mbewa donjo mbewa isebiro neno mbewa nogo no samoni mne ot kidi ni nyingi lungu kure kuro joma minegi nyaka ging'e ni presence mang'anya dichuo no endo en gima duong' en osimbo ne wan onyalo mi nying makama midhi tino ka iyawni dhot en osimbo ne wan but we don't know ng'ama dhako bolre mondo mi ing'e ni kama entie no endo mon mang'eny goma mondo oluonge ni Mrs. So and so kaka gitime maonge dichuo mene chayo no ema jalamo nowero nitie mon moko kacha masani koro ng'e malich ahinya omiyo bolruok no miyo ng'ama dichuo duogo machiegni gi family mare adier kaka ng'ama dhako bende handle gi nyalo miyo nyithindo heri kata tamre heri kama magi omi luor ibiro hero nyithindi kabisa to kama magi ok omi luor ibiro bedo mager gi mine gi to nyithindo biro bedo maluor emo miyo nyithindo luor ga most of the time nyithindo luor nikech ing'e ni gero mar mama gi baba ineno ka baba kodonjo to komor e ot nyithindo be koro dhi mna ka jikon gi min gi because they are young they can't tell what the problem is nyithindo gi bro suffer kai moro nyogo chena ni nyithinde penje to baba ok iduogo mama to kone nyithinda an ne ok agolo meru oting'o gik moko kende wuon odhi odak kama chielo koro ka mama ni nyithinde oa ir baba gi odar ode to dhi dak machiegni koro nyithindo dhi ir wuon gi to ka gidok ir min gi gogi kaka dina mar aywa ing'e dina aywa tworo moro nigo ga tworo chon gi machine mogure yien kama kaito aso olosne mabati moro ka asto koro olosne dhode olos dhode tiywayo kama tidiyo nding adina mondo aywa koro ne en ga machine ma kodhi kamano tiywa tworo
to oyusi mag tuoro dong to tuoro wuok kale. Koro dhako cha nyogo nyathi dina ywa odiyo maber. Ng'ama koni kel wuoru oda ka inyiso wuoru kuma dake nang'o nyathina manyuola to ng'ani be manyuole ok anya chandora abolo ne kucho amiyo dichwo nyathine ok ago nyathina ni nonyiso babagi yes awe babagi no to mane wuon gi koro mine kuro nyithindo gi okel babagi machiegni kuma mine gi kama dake mano mago koro mine muting'o keserano wuotho gi wigi ni kaka mudido gi michieno dongi mago yo michieno emomiyo gima temo mulo kanini ma bolruok nindi ober ne rea to joma mon masani ok ong'eyo gi waw ni omera akia nitie gimoro ma koride wigi ni koro oloko janeko ok ing'eyo ni nang'o en upbringing mowacho cha pod wabo blame this thing on upbringing nikech adier kaka iwacho ni ka ng'ato apiny kaka opuonje kaka obro dongo nitiere ways ma kipuonjo nyathi kotin kata bedo ng'ama duong' ok obe we those ways. Koro miyo apani kama imulo no an kanyo mano ni nitiere shida mang'eny ahinya ma wan go. Ji mang'eny ok okawo dongo mar nyithindo mondo opuonjgi chieng' ma gibedo joma dongo gibed some good people in the society. Koro iyudo ka dak ok yot, iyudo ka ot ka baba ok mor piny obagni koro akia do dog back to our roots nade mondo mine opuonje nyithindegi maber. It is too late. No, I don't think it's too late. You can still do something about it. Nikech wang'eyo what to do, we can do something about it. To ji bende mondo sogogi kata mana baba ok ni bende ng'eni dichwo be kionge dhako kata dala ni ok dijubi kata odi ng'ama donjo ng'eni kionge dhako to kata mana ng'ato moromo kodi kata nyingi be onge kata mana odi moromo kodi kana in gi chiege oromo ni doka uchiege sama gidhi kawo be onge kata malong'o. Omiyo sama in gi dhako ni bende omiyi nying luongo ni ma en chuor ng'ani ma chuor ng'ani gima ber malich. To kikodho wuotho gi long ma ni rido long e taon ni wuotho go kaendi ni ler kabisa. Gideko chakino mundi long lilo. To be ok in long lilo. Ora ng'aja ni long lilo. Mun bi oluori alura. Ndio kama mun ok dhi ni an wado dhi omia. Ng'eni kama gik moko timore ma ji dhi. To kama piny macho. Ma wacho ni joma ni go medo. To in kaka rika ma jotho atho ni ok wane kata kihari. Mun luro kari kanyo nikech gikia ni ang'o matimore. Omiyo ng'ama dichuo in bende e kori bed machiegni gi ng'ama en mamari. To chuo bende sani ori pidho mang'eny ahinya ma ng'ama bring up malong'o mondo gini they are responsible. Onge asto ni kwach masefwenyo janyuol masani oluoro nyithindgi. To mama minya dhi ot motudo ka nyathi guru mane min kasimba kata wuongi. Nikech giluoro nyaka nyathi akia en chuny mane modonjo. Chuo luoro mondgi, mon oluoro chuogi, janyuol luoro nyithindo. Nyithindo to koluoro janyuol. Makosa. Kabisa. Mano makosa. Onge wach aneno ka sara koro osedhi manade ni yawa. Ni kamoso an bende noyanya. Koro ling' lwa duoko. Please, I have a dear contact. Please, dear, contact me on that. Nimepitia mambo mengi. Janyuol ok yie. Kang'eni mato koro na wacho wach mancha wawacho last week mana wacho ni oro nyako ni. Nodhi ir jonyuol wuoyi. To jonyuol wuoyi biro dok ne wuodgi. To kioro wuoyi nodhi ir jonyuol nyako. Jonyuol nyako biro dok ne nyako. Okay. Mae is a case makoro we are going to pick it obro manyo dongo mi wanamba ne koro obro loso kode kando kapo ne kodo mondo wache yamo mondo winji ni nang'o matimore. Adieri gik minde ko kende gi samoro krom. Koro bro winje. Wamak namba ni no endo wabro loso e simu. Wabro tudore mondo mi wang'e ni to enang'o ma ibed ne timore e ngimani. Onyalo link kamoto ng'ato dhi to tho. To nanyiso nyaka ne reagi ndio magitime onge. Oko wane kama mondo mi watam ji kik tho lakini igeng'oga. Ineno. Ji bende ng'eni shida ma intie go kishare to en half way solved. Motamo watu keto ne rea koro dhi go de got. Odhi otuego ndalo 10 gadi. Luore kaka Nyasaye omiyo chiki kata kaka pachi chiki. Luore gi tich manitie. Onge wach. Koro mane kaka wache ni kanyo endo. Ujito koro kawuono gore kamit kama lich. Jolweny ma an Moses Kan Lord wapenjo ni babwa ne en jado to mamawa ne en dhako matin. To babwa notho kapok ogo dala. Koro mamawa maduong' nogo dala e bat koracham. To mamawa nogolo dala e bat korachich. Koro apenjo ni be anyalo
gedo ka mama maduong'. Be anyalo gedo ka mama maduong' yawa. Mama to nosetho. Donge min gi monyuole nigi ot, nigi dala. To mama maduong' be nigi dala. Obo dwa landa lony. Owe ya gini nyaore. Wacho ni mama gi manyuol to osetho. Kata kotho. Donge od min gi ni kanyo ka min gi ogede. Gima ni min gi ogede bat koracham. Mama gi baba mama matin. Nick, adwa ni ng'e kawuono. Rangach ka rangach nigi kaka ji gedo. Nitie gedo mar dholuo mikai igedo ne ka dhode ong'eyo rangach. Dhako mar ariyo Nerea nigedo ne bat korachich. Kare. Dhako mar adek igedo ne bat koracham. Kare. Kane gin mon ariyo onego oged ne mama gi bat korachich. Mane kaka dipo ma jaluo ni pango. Ok te. Aneno thurwa karachuonyo. Ok ane kaka chal kamano. Iye ka opuonjena ni. Puonjni makawo lakini anado na nyisi ni rangach ka rangach nigi kaka gigedo. Mondo kapo nitie wach moro e dala ka mokwang'e ni nang'o. Lakini dholuo olo. Dala ko gomo go dipo makoro ogo rangach. Wang'e ni rangach mar mikai ma dhako maduong'. Dhod dhako maduong' mochimore gi rangach tir. Ae dhako mar ariyo igedo ne bat korachich. Iwinjo. Dhako mar adek bat koracham. Dhako mar ang'wen bat korachich. Winjo kaka gidhi. Now, ere kaka idwa konyo nyathini? Koro wacho ni ne gisego dala, mama gi be nosetho. Koro kargi kanyo endo, koro onge chik moro malich manyalo make nikech koro baba gi onge, mama gi bende onge. Onyalo gede dala gi kanyo endo, onge rach. Mak mana ni ka koro ne ber ni mama gi maduong' ni be giwinjire godo to nikech onyalo bedo gi to. Mama gi no yiene yo gedi nikech en nyathi matin, ot matin. Koro dala maduong' ni gima ditime onge. Omiyo onge gima timo kanyo marach. Min gi osetho, mama gi onge. Onge chik mar miyo kata mar baba motwe. Omiyo onyalo gedo kama kata kama min gi nitiere no. But apuonjo joluo puonj moriere tir. Jaluo niko puonji gimoriere tir. Kik igol dala di geda chana nikech kaka ng'ama dichuo mondo idag achana. Daga chana mondo mi kik dudro makamagi ekibede. Ng'euru ni dhako maduong' ode emochimo rangach tir. Makionge dhako machielo to mano kende ot modong' mochimo rangach tir no. Ni mikai odogo ger malo ka odongo. Be ode ok ruoyo nikech ode no ok nyal ruoyo nikech en mochimo rangach. Idonjo rangach ni mache ka mikai. Be ok thagi penjo nitiere od mama maduong' ka. Ing'ene ichomo isimani moriere gi rangach tir cha. Mache od Nerea mbeo. To kanye midonje. Koro mine moko gi eki gin migedo ne kaka pimo wachno. To mane dholuo manitiere mochimore tir. Yewuoyi bende kigedo ne gi mwalo ka simba, wuoyi maduong' gedo bat korachich mar rangach. Wuoyi matin bat koracham. That is the order manitiere. Koro kik unywandwa gi weche moko manono ni kia ni ng'ato nobiro go dala kia owuok kia nadi. To samo go dala, go uru dala. Jalodwa, gedi, no problem in your life. Koro mago e weche manitiere e puonj mar dholuo. Koro jalodwa, wacho ni nyinge ng'ano? Wacho ni iluonge ni Moses. Kwa nitie lodwa. Koro onge wach Moses yadhe mondo iged dalau, gima botimi onge. In koro sani koro idhi gedo koro ing'e puonj. Kik idhi duodre gi gedo kaka jomoko ero duodre gi gedo nendo. Nerea, watiek chenro kawuono ni ineno ka sa koro mayo wawang' weche ni kaka wuono mabeyo. Wabiro tiyo kodgi juma manyien. Lakini namba ni adwa go, wabro goye mar nyani. Mondo winji ni to kwache ni mane. Nooro ote mwalose, chako oro kendo ote mochiwo namba ne. To Masi, nyako mbindika Masi midwaro. Lakini nolose wach Masi moro ka idware, ng'ato oro namba ne ka idware. Nyiri gi betinde waloso to nyiri ok miwa namba. To chuo dwaro gi, koro kumiyude nyathi ng'ani nikech kiach be kia, gimiwa namba. Koro onge wach Nerea atieki chenro. Erokamano Nyasaye mondo ogwedh jodak achana te. An Bishop Nerea Mbeo mar church miluongo ni Hope for Good in Christ. Kaw namba na warado samachielo. 07240 400 339 anuoyo 07 ikaw endiko 07 20 40 39 13 ogwedhi. Onge wach watieko chenro gi kanyo endo mos mang'eny kendo mogundho dhi ne jogo eko ma jowate mantiere ei Embakasi North chakre Darfur Kariobangi piny mwalo kedonjo Riverside. Mekwang' mibi nyaka namba 26
midwa nyaka Light Industries midhi Dandora phase 1 nyaka icho idhi gi Twamba piny e tok e kind Dandora kod Mwiki loka chande Nairobi River kanyo endo mano en Embakasi North constituency we mondo mi Nyasaye koloso thuolo maber wachako romo kae ne waromo kendo weekend manokadho chande ne ber ahinya pod wan gi geno Nyasaye mondo med tu kamoro amora ma untie ma en DAK ACHANA to DAK ACHANA pile to ibeno kaka mor nitiere kama intiere ko kamano we mondo mi wawe wach nyindi gi kaendi ne jo hope Hope for good. Hope for good in Christ ma Mombasa ne mabiro Mombasa dichiel gidhi nyado pinji kaka madhi Mombasa dichiel cha ne gisemo taya pok gimosa kata ilongo ninga pastor ni cha Albert mani kanyimachni makani ma jakanyimach to macha cha jarodi to nitie moro ya Kisumu Kisumu gi jarodi ariyogo nitie pastor maduongi matin koro awuoro nino biro mwale mode chiel to mane kaka nwatiekre waromo kendo mana ka gola rofas wadhi ko kawane late poko jako romo kendo wadwala dadandi wa South Nyansa onge rach bedru kod kwe Nyasaye med rito